Japunjre mambalariany Mama Seno ojiwo oganda Luo mondo nywak lwedo mar cholo dongruok margi moloyo to e kindeni maliet mar siasa omako mach e pacho ka. Man kalore gi weche mamoko kuom josiasa wacho manyalo nyayo tulo anyato kaka Kenya koro ikore ne yiero maduong' mar 2027. Gijuoro were mondo obedi ogala manyime mar kwedo josiasa ma dhogi siko pusore kendo gidwaro NCIC oket maino kendo luong josiasa mano wacho weche manyayo kelo tulo e pacho ka. Gidwaro oganda jo Kenya kod sectors mopogore kaka bad migawo mar arita, duol matayo yiero IEBC kod jofwambo e kinde moko oriw lwedo mar kwedo jogo maloso marach. Wadwa nowacho ni according to Article 33 of the Constitution talks about freedom of expression. Ma ji nyalo express. Mano it is there. Koro, in fact, nitiere gimoro sani maneno ma leaders. It's speech timre social media, political rallies, gi all gathering nyake church sani. Koro it's speech odonjo kuma koro rach kabisa. Ni koro an ayanyo owadwa. It is now very serious. Makoro onego ng'i wach hate speech ni nikech koro kethore. King'iyo National Cohesion and Integration Commission. Sani gin ka gibiro giwuoyo mana bang' gimoro kosetimre. Mane ma okaero kuom NCIC. Onego gichak wuoyo ka gik moko pok otimre. They have to be active. Gino nego bedi chakore kuom wan kaka citizens. Wang'iyo gik matimore, wang'iyo gik ma wawacho, wang'iyo gik ma wa engage. Idhi e NCIC. Tijgi monego bedi gitimo. Yes, gitimo but ana feel ni consistency chaonge. Yudo ka gin girito mana ka gimoro osekethore, ka weche osekethore ka gikamin. To nego bedi gini gibedo ga monitor all the time. Kaso okonego bedi wawene ni koro jo NCIC kende. Citizens, NCIC, nitie jo IEBC, nitie Office of the Registrar of Political Parties, nitiere police, jo media kaka wan koro, jo social media activists. Onego bedi wawak kanyakla mondo wane ka goal mar kelo peace during the 2027 elections wachopo. Onge tiende youth idhi ka 1000 to mi beti girungu idhi keth rally mar ng'at moro. Kenya is a democratic country. And if a party is having their rally, let them have their rally in peace. And I nyalo advise youths and Gen Zs that let us not be bought. 1000 ko mika woni ibro chambi nyaka chieng. Yet we have real issues we should address. Sani watch gunism osebiro mang'eny. Tineno ka yudhe nie front line. Ichulogi gidhi gore ne jodongo. Mano gima nok wanyadwaro.